Komachielo ni apisas mag Obila ma bende nowuok e pacho kaendi kadhi e piny mar Haiti mar mondo mi orakre koda kweth njore piny onogo koro gikone to tieko tijgi kendo duogo e pacho kaendi. Apisas maromo 150 manyocha ne odong' e pinyno endo koro ne omol e pacho ka otieno ma piny orudo kawuono kendo rwage kod ogai mar Obila Douglas Kanja, jalupne Gilbert Masengeli e kind jotelo mamoko mantiere migawo nendo mar Obila ma bende opako gima lich mokalo kaka ne gichiwore mar mondo mi koro ne gidhi e piny onogo kendo ber wechegi mag arita kwe. We are extremely delighted that you are joining us at a moment when we need everybody as we prepare for the upcoming general elections that will be held next year in our country, whereby each and every police officer will count in ensuring that we have the right environment to allow the people of Kenya exercise their civic duty, a democratic duty to elect their leaders. I want also to thank His Excellency the President of the Republic of Kenya for his steadfast support all time, always, that has made us to reach where we are because of the steadfast support. Officers, welcome back home. This is the Kenya you left, and you are most welcome back. I want to assure you that we will take care of you and we will assist you where necessary.